Liberty. Amor ka waromo gi owadwa Okango. Koro sani wan e broad based government. Kendo koro ok en chon. Mane ogwere to wakidhore to wacho ni ma ng'at ja, ma ja Kenya Kwanza. Sani koro wan e ot achiel. To kendo warwake to obiro nyisowa nikech en koro ok adwa donjo e wachne. Lakini kiwacho wach mar winjruok mag Adani, ing'e ni Adani En kambi ma nitie ma timo ohala kendo otimo ok e Kenya ka, otimo pinje mopogore opogore. Kidhi Rwanda, nitie kaka otiyo Rwanda, otiyo pinje mopogore opogore. To Adani nigi capacity, yani en gi teko mar timo projects madongo dongo. Tineno ka ndalo mane ker wuok dhi e pinje maoko, notemo gimiluongo ni negotiation, nowuoyo gi partners mondo obi e Kenya ka e gimiluongo ni Public private partnership, yani gima iluongo ni government riwore gi private company mondo gilos project madongo. Neno ka jopiny ywak ni airport wa koth chwe. Ni neno ka nigolo nyaka kata e CNN igolo kuonde mopogore opogore ni oh, ni koth kochwe airport, airport wa miyowa ginene aibu. Kineno stima lal e airport. Koro ma e international airport monego bed ni ji kabiro e Kenya ka joma dongo dongo, joma lich Kama King Charles gini kabiro e Kenya ka to mano e airport ma gitiyogo. Koro kane ochak process mar timo Adani ni to yudore nitie joma ne nigi interest. Ma joma ne nigi interest gin joma koro noket e doho midwa nogolgi ka. Maka joma ne nigi interest e Adani. To an anyisi anyisa dhara nikech magi joma nokelo koko nikech gicha negotiation nochakore. Ting'e ni negotiation kochakore Ka joka pok ne gitimo investment to gima ne kelo koko niya, jotije man e Kenya airport ka idhi tergi kure? To ere kaka Kenya dhi benefit? To jogi ko invest, ere kaka gin gidhi yudo pesa gi? Mago e questions mane ji wacho. Lakini nineno ka wachni nyicha odhi e Senate, gine, parliament, ma joko openjo minister ma in charge mar treasury. Ma minister owacho, oda dhoge, owacho maber ni Jogi kok wawinjore kodgi to winjruok ni ibiro time kaluwore gi procurement laws mag Kenya. Koro joma ywak gin joma nigi interest. Koro ka Jakom owacho ni ong'e Adani, onyiso ni Adani gima jo Kenya onego ong'e ni Adani en kambi maduong' mabiro invest e Kenya Airport, Odhi invest e weche mag sitima, odwa ni invest e project madongo dongo nikech pesa gi ok wanyal yudo kuom kwa kawo gi e ushuru. Sani ing'e ni kwa medo ushuru e weche mag gero airport, jopiny dhi ywak. Lakini kwa yudo kambi manyalo gero nwa kamoro maduong' maber, to okawo pesa ne no after 30 years. Mano nyiso ni mano concessional loan. Mano nyiso ni ok wachule, en modhi kawo pesa ne. Ochalo kaka expressway. Expressway Jo China mano gero expressway michulo jo kikalo ndara kae tichulo pesa. Gikawo pesa gi ne gi sign for 25 years. Onge ng'ama oywake, lakini ka josiasa nigi interest to But mano momiyo Omulo, koro Omulo, Omulo ok wadwa Express, kosana. Expressway ne en gima nyien. Ne en gima Ne en, nyien. ne en chenro manyien. Lakini Ma paw ndeke mosebedo ka jopiny tiyo godo nono. Ok ine ka pogruok nitiere gini. To ok ing'e ni nyaka obed expanded, nyaka obed gima nyien. Koro nyaka lose standard ma international standard. Chalo kaka Adani odhi Rwanda oloso airport ma international. Koro No, Adani onge Rwanda. Adani ok ti Rwanda. No, Adani invest Rwanda, o invest Tanzania. Koro onego bed ni kata ka Kenya ka ko invest e airport to o expand airport maduong' to giyudo pesa gi e yo ma okete international standard. Onge shida. Mago investors mose invest e Kenya ka ng'eny kabisa. Sawa, okang'o.